Basi ne johera mag Lolwe TV agone Nyasachwa mar nyalo gi teko erokamano thuolo kod saa mawalo mondo warad kodi janeno okinyi machalo kod ma. Iluonga Reverend Taibo Uko, an wuod Nyakach, kamoro ni Kandaria. Aja neno ni Yesu waro ng'ato, Yesu chango ng'ato to pong'o kod teko mar Roho Maler. Okinyi kama Nyasaye kod ng'wonone otimo mondo waradi e yor yamo, mondo wapor wach kaachiel kodi. We akaw thuolo mondo asom kum wach ondiki e muma. Som koda kitabu mar Isaiah 49. Abiro somo 24 kod 25 matindo. Isaiah 49 matindo 24 kod 25. Mwacho niya: bende dima ng'at maratego joma osemako, koso dires joma ng'at makwiny otweyo. An Ruoth Nyasaye to adwoko niya: joma otwe nogol kata mana kuom ng'at maratego, kendo joma omaki bende nores kuom ng'at makwiny. Anaked gi jogo duto makedo kodi, mi ares nyithindi e lwetgi. Walam Ruoth. Wagoni ni erokamano, awali apuoyi kamiyo nyingi duong'. In Omega, Alpha, chakruok giko en in. Okinyi ni arwaki, ng'ama ler mar Israel. Yaw pach jawinjo, yaw chunye sani, Nyasaye kuom wach manade misekete lewa gokinyi ni. We ubed chang ni jatuo mobedo piny ni. We ubedi Nyasaye geno ne jal magino ne olalni. We ubedi Nyasaye fwenyruok koyaw mbap ng'ato sani. Erokamano ratego ruodh muma. We malaika magi olor kago kodwa kambi. Nyasaye onge mosetami achakruok ne intie. Onge Nyasaye mora ora minyalo pimigo. Ne wawali Nyasaye kod okinyi. Iya malo Ruoth Shalem kitimo ng'wono shani. Apuoyi kamiyo nyingi duong' e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Awacho iluonga Reverend Taibo Uko, awuod Nyakach Kandaria. Nyasaye gi ng'wonone otimo na ng'wono mondo wachak warad kawuono. Alemo kod kanisa mar St. Meshach's Fellowship Church Hera. An e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Kanye mwayale Yesu, Nyasaye timo gik madongo. Asomo wach ondike, kadwar ondabar acham kata chich. Tadwa na chom wach notir, kaok abar. Wach masomo e kitabu mar Isaiah 49. Nyasaye e kinde no mag muma nowuoyo gi Isaiah mawuod Amos. Nitie weche ma nimiye kokalo kuom teko mar Roho Maler. Nengi janabi Isaiah ne ayudo fwenyruok mathoth. Nyasaye ne fwenyo ne weche. Wang' Isaiah wuoyo wach manok ahinya mar Roho Maler chuna mondo wuoyo kodi. Thoro iye mar wach ma adwa na ler iluongo ratego. Mane wach ma adwa na wuoyo kodi manok. Isaiah neno wach yor fwenyruok. Wacho ni bende dima jal maratego jomosemako kata bedi resi jal ma jakwinyo otweyo. Wan gi joma ratego eka wan gi joma kwiny.
wach Misaya wuoye. Nyadi mang'eny kata mane thurwa ka wan gi joma rateke ma ng'ato popa kata kiwuok e odi wang'i ruodhno gi rateke ka ng'ato umaki samoro en kata polis irodhni kode kum kia to en mogore kumi umaki gimomi umaki itimo kosa upakiso weche go setimore ne ji mopogore opogore wan gi rateke mabe iwuotho ma ji boserado go mang'eny tiyudo ka jokwoye oseluori moketi diere samoro gin gi bunde moro giting'o pelni mano kata ni thuon gimibiro timo onge tibiro sarenda kech ratego oseluori oketi diere wan gi rateke mosemako ji ma ng'ato popa ka wach moro miyo dhi e sel kech omake ke sama osemaki ionge duol in kumi iterie midhiye mago jok maratego gitek giloi momiyo gimaki inyalo teri lep moro en wach manyekia samoro en gima oluorigo samoro en wach mugajigo mondo tieki ato sete mipo maka ini obi ung'wani endo teri maber iteri gi force iteri kaji ringo moro kata tindi ok nyon piny get dal matek moloyi umaki ukinyi inauru mondo wuoye rateke mosemako chuo gi mon kati bedo piny wawuoye ratego mosemako miere gi range wan gi rateke momako chuo kata sani gokinyi wan gi ratego en jal oloyi ato maki imbi ng'iye giminyalo timo onge ke jalno loyi wan gi rateke momako chuo kata gokinyi sani ogima tek moloye adier oseng'iye mopimo wachne tineno ka en gima sigande lach wan gi chuo kinyi ma ratego mar chuny kong'o emomake mano ratego kata nyusomo mane orwako ogudu to ratego make magino golo geno kuome onenore ka jal maonge geno kechang'o ratego make wat nosechando jonyuolne ang'o matimo chieng' ang'o matimo uma ang'o matime ratego make gino golo sifa kuome gino golo chia mare gino golo nyinge ratego dwoko klase piny katinene gima nyalo konyego ema onge ke gino dhi kode mano gimoloye goye piny ma samoro miyo lare ke gino teko loye iluongo ratego wan gi rateke momako mon gimako kata sama wuoyo kinyni mon nie jela mon nie twech kech ratego jal moloyo make wat osemiyo mon mang'eny omadho sum kech ratego make moko osegombo dere moko bosedere gima kelo mano jal mateko make ato jakwiny otwe kech ratego kosemaki to jal makwiny twe kuro bede jela mar okul bede jela mar sand gi nyinyo Isaya huda mos penjeri to bedi resi jal
ratego mako. Wawukudi ila mobet bangia. Kami bedeno. Wangi wat mapek. Otimore ngai kanyo deduong. En gima timore. Orono nyithindo. Tinene. Odoko gir dala. En gir remo mano giro juok. Mano giro yare. Giro gir rembu kanyo. Jogo ng'iye iwuoyo kuome. Mana dinga manyalo gole onge. Kechorat otek. Kat ubed chundu nume. Machamo nyithindo. Kech wan gi miere. Marateke. Mag chundu nume ogoe tach. Eno chwado nyithindo. Kagike klas 4. Kata bich nunume goe piny. Mawach no me ok we sikul. Kech ratego make. Jonyuol ne osetemo. Gamadha, gamonya. To gino tamore. Oset eme. Gi jokuoro. Ratego dagi. Ng'iyo nyithiano. En gimogo chonge piny. Eragat kanyo boko sweki. Samolam no koko medore. Nungoro ne Yesu. Wawukudi. Mano ratego. Wan gi ratego momako nyiri. Ene rangach. Ma ungi nyako mayudo ode. Ratego dagi. En chundalano. Nungoro ne jawar. Onyonore kanyo. Ungi nyako mabere osedonje dalano. Min penjuri ni tahana ngoma notima. Niri tinyuolo majobeyo. Mak mana minyedho chage onge. Minyedho bere onge. Mineno berne onge. Gine nyingi babaya. Gin gisongo ka gidhi kamano. Gichalo tenga machamo gweno. En iga kaigen mea. Wawukudi. Mano ratego. Manyalo mako ng'ato. Mamaka makanya kuma jaber. Mangi chia. Kata kanoa piny. Geno ne dung kume. Jonyuol ne nigi geno. Ne magi dhok. Chieng' mosetimore nwa. Mak mana. Kinyi kama. Geno lal. Kichang'o. Ratego dagi. Ratego dagi. Kendo thiano. Othiano. Nyiri nyuol dugo nyithinde dala. Madala chal orphanage home. Kech ratego dagi ni onge mayudo ode. Baba kodgi nitie. Mawangi yud ode. Mawani nyar ng'ane to tedo kama kama. Mano ratego dagi. Mano no loro chon. Mutweyo. Odagi. Wan gi chuo. Masamu awueni. Ibedo piny ng'iya. To nitie ratego. Mom nyono piny. No mako kwaro. Kata giduong' moro e anyundu kanyo. Motamo. Ma okum bedo gi dhako. Oring gino ringo kode oko mar riu. Modong' kamano komadho kong'o. En ogoni onge. King'iye dir onge. Ratego mae gik moko te. Otuye josel. Onge gimoneno maber. Gino nogalo kode oko. Samoro ratego no. Nokete. Okedo to mono dhiga. En mono weye pile. Gimomiyo mono weye nitie. Teko ne. Mar dichuo ratego mako. Onge nyuol. Wach momiyo mon mabiro. Dhako mabiro. Be iseme chon. Inyise ni winjo. Nyar wegi. Imidoko mana nyathi dhako. Bende nyal. Ine mawang'ne de nyal. Mon mosebiro jodhi. In ni nyal. Wach no ka dhako winjo. Chako mana fundo gi ndalo ariyo. Ket ratego dagi. Gino nomuomo kode. Ato notho. Wang' chuny nowero duogo. Chak chieno kijana. Mora mogo biche piny. Moik biche rangajno. Ratego ng'iye. Wacho niya. Onge ber. Wach no sandi dichuo. Kata imibedo piny kanyo. Iwinjo ka gino ma ikwe. Samoro imikendo to mono dhe. Samoro ikendo to isemo ni mon. Gimatimo mano. Mano ratego. Umaki. Iwinjo. Wan gi rateke. Mose
osemiyo oriemb mon. Kech wang'o mako i dhako mano ratego. Iluongo rariw, omako onge nyuol, nyathi onge, nang'o? Ratego dagi. Mani biro ukia dala uto nitie. Mak man mekore nyuol e dala ne maonge. Wat no miyo dayo wuoyo. Use yani kinyisi weche maricho. Mamoko be okiromogo. Wat mo me piwangi chwero kieno. Kamininde pilo ni. Otimo piwangi pilo ng'ich. Kech weche makwaro ge dayo nyisi. Ratego dagi. Onge nyathi minyuolo kanyo. Mani biro guto yie. Nyithino midonjo guto yie. Ominyuolo kanyo maonge. Wat no osemiyo mon ufundnegi. Iwinjo, wan gi rateke nyaka mag lur. Meno ka gino tami tama, otami okinyal neno kothi. Wawuoyo kodi kawuono gokinyi. Isaya ouda mos penjo ni to dires jal maratego mako. Bediresi jal maratego mako. Mano chalo nyang momako dhiang' kamodho e dho wath. Wuon dhiang' ng'iyo dhere imotime maonge ratego miluongo nyang'. Omako dhiang' sungo kama to dhi. Mano kado mag mana ng'ato. Mano dhi e dho wath. Moro nodhi luok. Moro jalupo. Wang' nyang' omake. Kokisunge kodhi ge chuny nam. Wan gi joma rateke osemako mag dong'. Ato okete billboard milando godong' mar dala. Konene to ni awa wudi ng'ane odong'. E dala ka ng'ane to rangach odong' go. En billboard mi ilando godong'. Wawu kudi kawuono. Isaya penjo ni bende diresi jal maratego mako. Ato jakwinyo botue. Iwinjo mowacho niya, an Ruoth Nyasaye duoko yudore kawuono gokinyi. Akia ratego momaki motwei kawuono gokinyi. Kati bed nyako matin ratego dagi maki yo mara moloro yoreni otamori onge dhi maber. Wan gi Yesu jateko. Saya wacho niya, bende mag jal maratego momako matek moloro yorene. Oloro samoro loro tich, samoro loro ohala ok dhi. Saya wacho niya, an Ruoth Nyasaye nagon jok maratego mako kata jal makwiny motwe. An Ruoth Nyasaye narese. Kawuono ere dwaro mar chunyi sani, ere wach machalo ratego momaki mafonda. Gino kelo luoro, gino kelo miero, samoro kelo tho. En gima gala gala matimore kanyo. Kato bedo tuo momaki kech wan gi chunye manogore kuom ji. Iwinjo dichoa kato bedo chunye ra manomaki mar baye. Miyo ratego maki samo uweyone. Ratego chamo ring'o idong' choke kanyo. Se lielo wiyi udong' banda. Imineno maber onge. Mano ratego mar chuny okimi. Wawuo kodi niya, kinyi nitie duoko. Yesu ja Nazareth nigi duoko. Kawuono gokinyi ka ng'ato yie wach injili mar teko mar nyalo mar gony mar jomotwe duto nyalore. Kata Satan odagi ineno kileko liete ichom kodi leal. Neno ka onge geno pamori pogo gigi to pod ngima. Wan gi jal mabiro chomo ratego kata oger kata otek kata othiano. Yesu ja Nazareth nigi loch e lwete. Yesu ja Nazareth en kende monyalo. Yesu ja Nazareth en man gi geno. Chunyi wuoyo nang'o? An gi joma rateke nomako. Ka jochino kedo kuome chuny mar odho mar wang' tar. Wach momiyo ratego nomake kama nobayo kamano. Kata in mana nyako maratego nyogore kuome. Ineno adier sedonjo e remo. En gima chamo ring'o wiyi odong' bondo. Kata obed kansa
mane omako thuno, mano ratego. Ineno ka odhi kodi e liel, ochom kodi kaburini, kech en tuo masigane lach. We awuo kodi niya, Muma wacho niya, kisomo 25, an Ruoth Nyasaye aduoko niya, jomotwe nogol, kata mana kuom ng'at maratego, kendo jomomaki bende noresi kuom ng'at makwiny. An aked gi ji duto makedo kodi mi ares nyithindi e lwetgi. En wach mane? Kata urni nyithindo, kata nyodhinegi ka juoga, ma nyithindo rane dala te, jonasore miyudo kanyo, idwaro joter gi jobar yien, mane maratego yiego, jal mating'o wiye matin, en ilal kode nono, liel do bedo liel, iyudo karangach, iga ka iga, hiko jomariek, kawuono gokinyi itie duoko. An Ruoth Nyasaye duoko niya, jomotwe nogony kuom jal maratego. En wach mane miwinjo ka pek mosetamo ji, setamo jothieth, setamo nyaka jomeny, jok mineno ni riek, ratego tamogi, idong' kanyo igo mbaka ne, en gir dong' gir chien. Nitie duoko kawuono, kaka in mana chi liel, ma ratego nochamo chuore, udong' e pap kamano, kawuono nitie duoko. An Ruoth Nyasaye wacho niya, jal motwe nego nyaka kuom jal maratego. En wach mane? Kata nyithinde moringo oko, mowitore molal kamano, Ruoth Nyasaye wacho niya, an ema biro gologi e lwet jakwinyo, jal manotwegi, kata e sase mar dala mamiyo ji witore. Kawuono e nying Yesu de Nazareth, duoko yudore. Ere wach ma in go kinyi kama nitie duoko? Ere wach ma in go jaduong'? Kati iseyalo lo, ima ilo piti neno, wan gi ratego kawuono mabiro chomo wat notir. Wan gi Nyasaye mar ono, iluongo melwenye, en kende mosechuge kedo gi lweny, ne pok ogoya mo nyaka nene. En mantie manonyiso Musa, kama Abraham onyiso Musa ni winjo, an mantie dhi nyis Israel ni mane nyinga. Kata kawuono gokinyi mantie ni Yesu ja Nazareth nogo, en man gi teko gi nyalo mar chomo ratego tir. Ere wach ma in go miwinjo ka tek ahinya, kata ji oran e dala, kata ne giwito chunyi oko, kata kama igeno choko tiye, onge gima ber mineno. Kawuono nitie geno ma ng'ato nyalo neno. E Injili miyalo kinyi, ng'ato nyalo yie na dier wach ni, an ma wach ni omaka, an ma gini tima, an ma gino niang' koda. Kawuono gokinyi, nying Yesu de Nazareth, duoko yudore. Kata otek, kata en gima osedhi masigande lach, te nying Yesu kawuono duoko nitie. Chunyi wuoyo nang'o? Ere wach ma chunyi wacho? Ere wach? Kata gino tek, kata ji wuoyo kuomi, kata tekoni nolal, nomaki chon morundi, moro loki janeku, komichom onge, kech wan gi ji maratego nolokoro urini, ne en jal man gi chia, nyota ne none chon, wacho ni ma kodhi kowaweyo, kinde gi yomboa, wach momiyo runde, sipege dhi maber, mbesege dhi maber, kare omako ling', ratego dagi, wach miyalo kinyi, nyalo dugone ga togeno, wach nigi loch gi teko, wach ono jowadwa, wach ne ma nyalo golo ng'ato e okol mar jela mar siko, wach nigi lwete, kata mana kama initie no. We waor wach chieng' onogo, nika Isaya chiko matino chiko, ni Ruoth Nyasaye ema jomithiro ringo ton kuome. Ere kama Satan omako, ere kama ithirigo, mondo water ne Ruoth wach,
ene jang'ad bura kare. Ruoth Nyasaye ema jomithiro, ema jomidoko piny, ema jomirondo ringo ton kuome kawuono gokinyi. Kar tony yudore en Yesu de Nazareth. Kar tony yudore ka ng'ato sarenda wacho ni winjo in ema dwari Yesu, in ema in kar konyruokna, in ema oingana kawuono. Ire wach ma in go mondo walam kodi Ruoth, ire wach ma in go kata nokethni tich idong' kithagori kamano, kata idong' e pap gigi te olalni, ratego dagi, iwinjo kata giketi dhako ni onge nyathi. Yesu wuon kifungu nitie, winja winja maber jaduong', kata yalo kes mar lo, Yesu jalo maber nitie, luongo jabura maono. Gima nosetame onge manyaka nini, makama kayie mondo walam kodi Ruoth. Kama initino makama kayie gaga chudi piny tiga badi malo kinyalo mako TV makama kolam kodi Nyasaye mar ono mabiro chomo ratego tir okodeore gima ji osewacho, okodeore kaka gino timi, okodeore thuolo mosedhi kodi kata obedo tuo mane remo iye nyalore te kaka ondiki moriemo mag dende nochango tuoche te kata obed sickle cell anemia nying Yesu de Nazareth kawuono dwoko nitie. Kata obedo tuo mar obwongo kata en mana kansa momako duol nying Yesu de Nazareth duto nyalore kuom Yesu. Walam kodi Ruoth Nyasaye maduong' mar unu, asepuoyi Nyasaye mar udo amalo Nyasaye ne dhako mogo choke pinyni ne dichuni Nyasaye mapi wang'e dhi kalakalani timne ng'wono Nyasaye momalo piny ane malo Nyasaye nyaka moriembe dala Nyasaye moging're okoni ne nyathi kichni Nyasaye misandoni ratego dagi ne nyakoni madwa dhi katedo to ratego dagi ni onge ber monyalo neno ne maratego odino iye ma ok nyal neno nyathini yawe Yesu temne ng'wono kod shani teko gi nyalo mondo dungi ma eka chieng' par lo lwe TV ya malo Nyasaye nyaka ne ng'ato ka ng'ato idara ka idara iting' malo rabi par ni kokelo ipar Nyasaye ng'ato kod ng'ato ilolo TV tergi ong'ala machielo nikech in kende meromo par jo yalo mayalo ka ipar ne ambewa amalo ne abol madichuo amalo ne Benedict Nyasaye timne ogola mar ochieng' ng'wono Nyasaye nyaka ne abol erokamano ne Samboy nyaka ne omedo itimne gi ng'wono shani mondo wachni olandi Nyasaye mar uno changi jatuo Nyasaye monindo piny ma ok nyalne an malo Nyasaye nyaka nwanda gore piny nyaka dhako molor gigene timne ng'wono madhako ringo weyoni dichuo ni Nyasaye ane malo nyaka madichuo ringo weyo ane malo dhako ni Nyasaye aolami kayie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. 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 An mana wuoyo kodu iluonga Reverend Taibo Uko awuode Nyakach Kandaria kakase wacho alimo kod kanisa mar St. Meshach's Fellowship Church hera ane piny Nairobi kamoro ni Kibra kidwa biro kama wantie ikaw gari Railways namba boro keli nyaka Kibra lori kamoni Karanja wan chokore but Rail Education Center kanye mwa chokore kanisa wan kod daras mopogore wan gi dara mar youth mane foundation mar warruok wan gi dara mar fellowship wan gi jodongo mang'ado rieko wan gi mothers fellowship board mabe timo puonj monyonore kabisa deliverance team nitie ka ok inyal biro kama chokore go simo wabiro lamo kodi Ruoth mondo Nyasaye timni onge nyalo tamo Nyasaye duto nyalo kuom yie piny Nairobi ka wan gi branches be opogore Kariobangi South, North, Ruiru gi Georgia motelne go wadwa Pastor Ezekiah Abuya Mogud Mikaya Nyasaye mondo gwedh jalweny no oting'i malo nyakwar nodi Nyasaye mondo ogwedh kanisa man Mombasa motelne gi Sam Gachra Nyasaye oting'u malo nyaka Kisumu piny Kisumu kama headquarter wanitie Polyville Nyasaye mondo gwedh Archbishop Jafeth Onyango Kongo morito headquarter Nyasaye oting'e malo nyaka Archbishop Emeritus Dr. Esbono Mondonjera Nyasaye mondo timni ng'wono jaduong' Nyasaye mondo par kanisa watek mana magintie Rabuor Ahero Nyagrongo nyaka Nywang' Nyasaye oting'u malo sama wan sama chal kama Nyasaye chomo mondo oting'u malo nyaka gweng'wa Nyakach Kandaria
to kandaria te Nyasaye mondo ting'o timnu ng'wono. Ne kanisa madala Nyakach Bungu Parish, Nyasaye otimnu ng'wono ne pastor man kanyo, owadwa Dana Buto kod Kanon Sedekia Kasuku, mago jok morito kanisa. Nyasaye mondo ting'u malo riat. Bungu Parish, Nyasaye mondo bedu ja ocho kuom wito mama majawer, mama Wilfrida manyocho iku wigi 2 mokalo. Nyasaye mondo bedu ja ocho ka family mar joko mondo te. Alamunu Ruoth mondo bedu ja ocho makare. Nyasaye otimnu ng'wono ne joma dwa biro kama antie. Piny Kibera amiu namba na, ugo namba na no mondo watudre kodi kama ok nyal biro, watudre yor yamo. Nyasaye mondo gwedha nyamera moro iluonge Sylvia Akumu Piny Kibera. Nyasaye mondo yaw mbapi daktari timni ng'wono mago mon mochungi injili kabisa. Go wadwa Zak Ajwang Zakiel Piny Kax Gungango Mbeta. Nyasaye timni ng'wono Ajwang Zakiel. Ang'eyo Nyasaye ma timone ji ng'wono ting badi omak badi osor kodi. Nyasaye gweth baba na John Uko Peyo dala. Nyasaye mede ngima gi mama na nyaka daktari mama ma daktari Rosa Saka. Nyasaye timnu ng'wono te ji duto mantie Omondi Esbon. Nyasaye mondo timnu ng'wono ahinya, ting'u malo. Warad chieng' wuok tich mabiro ne jok ma dwa gochona namba na en 07 27 38 5424 0727 38 5424. Namba machielo en 0734 434 156 0734 434 156. Go namba nano warada wanalam kodi Yeso duto nyalore kuom yie kata ratego maki. Nyasaye wacho niya, an Nyasaye mabiro gonyo ng'ato nyaka lwet jal maratego kata jal makwiny. Nyasaye mondo gwedh wariat. Wachakora chieng' wuok tich mabiro saa 12 nyaka 12:30. Shalom. Weche na gitimbe